nitiere jasiasa ma temo loko telo mare, ng'ama owacho ni mano nong'ad go pende ni mano mare nyaka chieng'. En ratiro mar ja Kenya moro amora gombo kendo chung' mondo ochung' mobed rais. Kik bende ni lit ng'ato bende kampen. En bende ndalo moko komno ne en ga mar ng'ate mane obetie To dong' wan gi katiba monego oluw. Ema Nowacho nyisi ni nitie katiba, joma katiba josiasa miluwo- mabiro mondo katiba owuog e miluwono- telo sani moko Katiba luw miluwono yiero. wacho nyaka niya, nokong'ad pend telo pend Ruto gi telo mabedo president. Katiba wacho ni president tiyo kuom higni marom kama. Iyieri chakre chieng' mibet idonjo e kom nyaka chieng' ma oyier ng'ama nyien. To kendo katiba no wacho, inyaga gwe tawo biwe komno. Inyaga bedo impeached gi bunge biwe komno. Inyalo ga bedo kata samoro ni tho ionge biwe komno. Kendo nyalo ga bedo ni wiyi rach, mental incapacity, tijno tami, wiyi samoro lokre, kata samoro in gi lit moro e dendi ma ok nyal mi itim tij rai komno. Manyiso ni we kom e nus term ni en gima katiba bende oyie. To magi duto nyaka timore. Koro ok onyiso ni Ruto okawore ni en kingi. Ni en kaka noyiere no nyaka chieng' notho eka nowe kom. Katiba osewacho nitie yore minyaga we kom ni kapok itieko higni mane oyieri godo no. In ok ine rach mar maandamano ni? Onge rach mar Ji- ji- maandamano. Ji osetho kanyo, An mwandu ok ane- osekethi, stesend an obila osekethi, ok ji bende ane- osenegi. Pod ok an ine rach? Ok ane rach mar maandamano moro amora. Rach maneno kendo gima mona nindo maywago pile en ni polis ma Kenya kawo bunde kodhi e maandamano. Sama in idhi e maandamano ng'ama oting'o mana simu gi pi gi handkerchief gi bendera mar Kenya, in to ki respond tiwuok gi bunde. Idhi timo ang'o? Okay. Idhi nego jogi. Mano e gima naywakne.